Uru kamano. Kamano Nyabeti kuom loso thuolo kendo kodwa mbaka. Wago mbaka ni motenre kod lwenje mag kit weche. Kinde ma bende koro piny Kenya nitie kuma rach bete. Iyudo ka weche gi nitie weche machando chuny ahinya. Weche mag dhawo e kind ok odewo kata en miyo kata en chuo sani koro kikore kendo en gino mamedore. Miwa kaka chenro en. Waseneno ka nitie jok machalo kaka un uwuok oko mar siro kendo kedo ne ratiro mag oganda ahinya to kwedo weche motenre kod lwenje mag kit chwech. To ka kwaneno kaka ndalo medo dhi, gigi chal ni medore beche, ang'o timore? Erokamano Lydia. Wasewuok oko, wasekedo. Wasetemo goruok gi gik ma uneno pile ka pile. To adieri en niya, wasetemo lakini kaka wamedo temo e kaka numbers bedo mang'eny. Ndalo machon chuo ema nisando, sani kata mon sando ji. Ndalo mang'eny nyithindo ema nisando, sani kata nyithindo sando ji Lydia. Koro kamano Nyithindo sando jonyuol. Kata nyithindo be sando jonyuol, kata jonyuol be sando nyithindo. Koro gini osebedo noruore Lydia. To un kaka jok ma bende nie lai manyime mar kedo ne weche aina gi, uparo nade? Ere gima owinjo bed ni itimo seche ma gigi timore kama? Wasebedo kwagore gi weche aina gi. To weche aina gi kwasegore godo Lydia, en niya, change chakore koda, chakore gi Lydia to chakore gi ji te. Koro ing'e ni jo Kenya ng'eny ahinya to organization be tin Lydia. Kata wabed kwagore godo to ka ok waungana lwedo, in ibedo jang'ich beti, beti ng'iyo ng'at machielo, nyalo bedo matek seche moko. Nitie chenro motesi ni